Pudo dhi nyime gi joten joma tindo e gwenge magwa mago mag Nyanza. Kenya kwa mgajua ngine ne thoro wach makama heyo machal nade isomo no para bro bedo ka asomo gi kwa dhi nyime kapok watieko chenro magwa okinyi makawuono. Yena mar mondo miarwa Kremi Osoti mabende enja tenjo puonjre e mbalariany mano mar MMU mantiere buore Nairobi ka. Remi ideko to kata kamano agwero kamano mar chopo mari nikech ntiere ngero macho ni better late than never. Donge ohinga nyalo bedo mang'eny tero kamano nyakuom chopo. Ini nene yo machal nade jiwo tend joma tindo e gwenge mag Nyanza kurka in achiel kuom joma tindo ma otedi sikul. Erokamano sana Sharon, achako gi go pole kuom deko. Ano ken intention. Ni jowinjo marwa mos sana. Kadonje twak, achako gi kuma twak ni ntiere na luwo twak. But then adwa wacho ni wachopo kang' ma joma tindo we can no longer assume them. Nyaka ko luongi mondo gi take part gibede part ma process ma political shape landscape de kawe Kenya kaendi. Ka wanaro this thing e Nyanza region, aparo ni mae dok bedo okang' mokwongo sana nyaka ne Kenya loch ma joma tindo nigi interest e siasa moloyo kaka ne gin in the recent past. Kaka wadwa jiwo tend joma tindo mondo bed kanye niya iwacho ni ichako gi gino ma en godo machiegni. Ng'ama tin nyaka jiw ng'ama tin wadgi mondo gidhi pamoja. To bende ng'ama tis nyaka winj joma dongo bende mondo dhi mabor. Iwacho ni kidwa dhi piyo tidhi kendi to kidwa dhi mabor tidhi gi ji. Omiyo ochopo sama koro joma tindo bende nyaka wadog chien mwariwre mondo wach niya kata tis manade. Yeno kata mabe kacha county kacha cha. Kata do mana MP achiel constituencies aboro kate. An mana bokwana ni we've achieved something. Yuma be county kacha sub awards kate. Kata do mana MCS ariyo kende. Majo matindo. Mawalungu ni Gen Z. No bedo kang maduong sana e political landscape ma Nyanza. Kidhi e Murima kaendi inyalo yudo nyako matis toto. Kano chako. Inano kuma noyae. Manyiso ni joka nochako jiwore chon. Negichako recognize joma tindo chon. Magiting'o gi magichako shine politically. Mano ok timre Nyanza. Nyanza marwa gima dwa kwero jogo mandala. En ni weng'eyo ng'ato ni kodhi chung tipenye ni bose nyombo. Mana shida ma wan godo. Ni wadhi tere nyathi, wadhi tere bullying kata ot onge godo. Ot ok en siasa. Bende ot ok en telo. Telo ni e wich. Telo ni ang'o manyalo timo ne jogi, ang'o manyalo kele mesa, manyalo riwo gandawa. Ere gima jogo wase gomba hinya mapok ne giyudo, maka biro mondo atelnegi to gidhi yudo. Mane momiyo koro nyaka wa amasisha jowa mondo giwe paro moro siasa ma 19 cha, pesa ma early 2000s cha. Wawe uru, joma tindo gi be nyalo mana telo. To mana ko jiwgi, mana ko buggi. Siasa dwaro gik mang'eny. Siasa dwaro wawe kata aspect mar pesa. Jose campaign mang'eny ka onge pesa, to nitie joma osewin. Including Barack Obama. No campaign monge pesa, but no win. Including Toto Gini. No campaign monge pesa, to negi win. Wakao joma tindo mondo wang'e ni sama ko chopeni. Gin bende gin gimoro ma ginya kele mesa. Gin bende kuluong gi, nitie paro moro ma kata ka ne ng'at ma sani tiyo cha, onge godo, to nyalo kelo. To ombe wa joma tindo, ok wabini wako biro thir, kata ni kwa lungi ni revolution mondo wakir joma dongo ka oko. Hapana. Wabiro mondo wambe political space wabere recognized. Mogi, kwange political parties magwa Sharon. Structure ma political parties go pod chanda kabisa. Iwacho ni Nyanza en dominated gi ODM. Penjiri kata gweng'u kacha ni youth mane mo register kama mar ODM. Tiwacho ni e gweng' kucho mondo window bed mayot nyaka bed jakanyo mar ODM. To ODM ni ere krok mo ODM ne godo mar miyo joma tindo otiko margi mondo gidhi gitimoro nade gidhi gilar komno. Mano achiel kuom challenges ma joma tindo bende timoro nade yudo. To ka gidhi ringo mondo gidhi parties mamoko gi tidhi kilungo gi nade ni gin jo andhoga. Owadwa kae ongoe sani ja Safina. Kwa jiwa gi Safinde no. Ok wang'iyo ni oja Safina, wang'eyo ni ang'o mokelo gi Safinde no. Ang'o mobiro godo mo gi Safinde no mondo wajiwe mondo odhi godo. Bende beda motimorade maber. I believe ni sani uchopo seche makor nyaka walok patch waka wago siasa. Wayini ODM mo dominate Nyanza, lakini yienwa uru mondo wan bende wabigi ma wan godo nikech wa believe ni ma wan godo go emidhi miwa otiko mondo wavai godo. Makoro 2027 nyalo jiwo jopiny kik wayier 6 piece nikech 6 piece bende ng'eny en siasa mabende samoro bed ni igoyo to siasa mopogore opogore bende waneno ka tinde bende gintiere gwenge mago mag Nyanza gintiere
nitiere koda jokanyo mag gi bende mana motegno. Waloso ne kotenre gi mano, alafu gi kaka koro joma tindo bende wanyalo bedo ni wang'eyo kaka wating'ore nikech magi kinde ma bende josiasa bende jatiyo gi joma tindo. Wang'eyo gik mosebedo katimore e gwenge magwa, ahinya e gwenge magwa ma Kaluo. Rowere mathoth osenegi, moko kuom gi bende osedo hinyruok ma koni kod kocha nikech itiyo kodgi marach gi josiasa. Aparo ni Remi walose mano nikech mano okilo Saming'a. Asante sana. Bedo malit sana king'iyo youth man kod ambition. Rawera mosomo, rawera mosegopo siasa e okang' ma kaka ko ago e mbalariany ni. Kadok to gima jasiasa neno kuome en ni gima onyalo timo maber en bedo ne gun. Gima oneno kuomi en youth ni oti kodi mondo go ng'ane mondo no succeed. Anyalo kwa yude wate ni san moko wachopen ni kaka oganda. Nyaka koro jogi ng'e ni wan bende wan gi gimoro mwanya kele mesa. Kidhi yie mondo ti kodi gi jasiasa mondo yany ng'ane, udhi yie ti kodi mondo idhi ibet ng'ane. Example wagomo sana ok ber kabisa, lakini gima timore Kasipul sani macha siasa manya chon. Kendo anyalo kwayo aspirants man Kasipul ni gima watimo sani cha macha ok nyis dongruok moro amora. In fact macha timejwa kaka oganda. Wadhi uru e siasa kwa ng'eyo niya yudhe wagi magi nyithindwa, yudhe wagi magi owete ng'ato, yudhe wagi magi nyimine ng'ato, yudhe wagi ema kiny obed min ng'ato, yudhe wagi ema kiny obed wuon ng'ato, yudhe wagi ema kiny obed bende jotelo makiny. Ido kinego gi te kata kiwe gi gore mag inyore gi te inido bede telo nyaka karang'o. Omiyo seche ma wadhi gini wayaw wang'wa matut. Yudhe wa bende kiki seche ma ng'ato goni simu kata maluongi kata manyisi ni wadwa ting kata wapang ne ng'ane kamae. Mano kama dwaro ni ber nikech kiny ikia gima ng'at mipango ni bende pango ni. Omiyo kapok ichako pango na ng'ato gimo imbe penjiri gimi ka pango seche ma pange ni ng'ane ta kotimna kambe ka ng'ano pango na kamae bende adhi succeed. Omiyo kwa chako ng'iche yo machal kamano to wabedo maber. Pesa ber. Sharon nyalo nyisi ni election ma 27 dibedo gi pesa yako yawa. Pesa dhi wuok kanye ma pesa uchi kata awinjo ka wanga luongo ni jam idhi UK. Lakini idhi UK to nyane long term and short term effects of that jam na. Pesa ka ng'ato misling miare kawuono miare ni this sustain for the rest of your life. Mano gima ber chako ng'iyo. To seche midhi mesa gi ng'ato to winjoru ni we wago siasa ano kadwa puonja kiki miya rech puonja ka dhi mako rech no miyo bim bende ng'ano chako value nikech mane penjo maduong' nikech chakre higa mar 2022 kapo nono yukni jamna no pod konyi